ni sama ng'ato ket ID mari machak kat namba ni masim gigi ine ma iwuon nyaka ichiw itim kendi kendo sama register gi simbi ma ka ok daka register gi simb ng'ato kendo details mag ID nyaka itim kendi iwuon komiyo mago osebedo katimore gi chama moko matindo ma gidwa ni comply kod chik mar registering political parties. Yudo ka chama moko matindo go gilawo sa gidwa ni register mondo gi participate maybe a year moro to gichako timo deko. Koro sama ginyalo yudo details kata data mar ji maybe M-Pesa shops kama gitimo gigo gichoko to gikawo details mag ji tero. Omiyo kaka wan ODM wan mosehinyore moloyo e wachni nikech kidhi piny luwa kaka sani game constituency mana achiel kuom constituency ma inya ma obed affected kech yudo ni jomoko e diere moko ka endo kaw nyinggi kech ne gichiwo IDs sama ipogo gi wach chiemo moro kata gimoro kipogo gi josiasa moko to gipogo ka gichiwo details gi to jogi tiyo godo keto gi chama mamoko. Koro wan mosehinyore ahinya e wachno ke diere moko wayudo ka members mang'eny no go without their consent moter gi chama moko ka ok ging'eyo ma wasebedo ka koro alwondachi jogo mondo waduokgi mamano chenro mabedo kwatimo to wan kaka chama watrain jowa officials wa machalo kaka jekonia gi joge mag jo ward to wamiyo gi target ma mondo gi meet gi kaka gidhi register gi recruit ma jogo timo kendgi onge chiemo ma jekonia dhi kamoro to choko otese jomoko ma e yo magikia to kelo mondo warwake ma chik boko yie mano. Koro wan kaka ODM members ma 6.2 million ni kech ng'iyo kuma thuolo malach ma higa 20 to ne members ma register koro higni mwasekawo bende is justify thuolo momiyo wa register jomoromo kamano. Abro ni mondo ing'e nwa ni kanye ma jo ODM ng'enye mogik en county mane ten constituency mane tang'o momiyo to kapok wadonjo kanyo